Machiegni penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wapuonjore yore mopogore opogore kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Emomiyo kaka penj laktar wawuoga kendo wadhi e gwenge kaachiel kod siptande mopogore opogore mondo mi wayud kaka inyalo yudo rieko makende, nikech mondo mi bed kod ngima makare nyaka ibed kod rieko. Kawuono wantiere kanye? Kawuono wantiere ka Kenya Red Cross e bade ma Kisumu. Antiere kod wendowa ma bende en jalony mokalo e weche mag chiwo kony ma aruya. Obonyisowa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, kaeto en modhi miwa thor wach kata topic wa makawuono e weche mag kony maruya kata mapiyo piyo kokamano kata tije mopogore opogore mag nyamburko mag reso oganda wadendo kata ni ambulance. Machiegni penj laktar. Erokamano Ruth. Ginyinga iluonga ni Eli Charles Omogo. An ja Homa Bay Kamoni Rangwe Ndiwa School. An tiyo ni migawo mar E+ kata Kenya Red Cross Ambulance. An daktari ma rang'iny mar clinical officer, alonye weche mag konyo weche matucho apoya kata konyo ji e yo mar uya. Erokamano. Waduoko nwero kamano makende ukelo waka Kenya Red Cross mondo mi oganda waong'e ni to kare ka Red Cross nitiere ga gik mopogore opogore mang'eny to kwadhi donje tadwa ni wachak koda ambulance ma bende gin ga nyamburko ma itiyo godo e seche ma idwa chiwo kony ma aruya. Ambulance en ang'o? Erokamano. Ambulance en nyamburko ma olosi kendo opuodhi mondo oting' jotuo mohinyore ajali kata mowuok e osiptal moro kitero osiptal moro e yore mopogore opogore. Seche ma wawacho kata ni ber kitiyo kod ambulance mondo gol jatuo kigole siptal moro titele machielo, ang'o momiyo kwanyalo tiyo kod nyamburko ma pile pile? Kuom ranyisi antiere gi bas kacha, anyalo ting'o jatuo e bas na kata tadhigo. Erokamano. Ambulance oting'o gik mopogore opogore. Ambulance wan gi ambulance moting'o machines mopogore opogore mabiro konyowa ng'eyo ka weche moko medo kethore e ngima ng'ani. Samoro en ng'ama oyudo ajali madwaro ni mondo nyaka kete e yo moro, to kiting'e ting'a kawaida gari ma kawaida samoro ok obi bedo kaka owinjo bedi, imedo hinye nikech sama ichiwo kony mokwongo owacho ni wa preserve life, wa prevent further injuries, wageng'o mondo kik omed hinyore. Samoro kitiyo gi gari nyamburko ma kawaida to ng'ani nyalo medo hinyore kendo inyalo medo hinye moloyo ka diwe kacha. Emomiyo watiyo gi ambulance. Samoro en ng'ama hinyore ma koro dwaro mondo ketne muya miluongo ni oxygen, koro chuno ni ambulance magwa gi nigi muya ang' nwane ka seche ochopo. Erokamano. Magi ma inyisowa ni ambulance en nyamburko moket thenge, nyamburko molose yo makende mar neno ni jatuo oyudo konyruok to koyudo hinyruok to koseyudo hinyruok e masira kata e tuoche mopogore opogore. Kamano Ruth. Omiyo kapono ni nitiere kod jatuo idwa ni mondo migole siptal achiel kitere siptal machielo tem matek itiyo kod nyamburko makare, nyamburko mag ambulance. Wantiere kod kidienje adi mag ambulance, gichal nade, pogruok gi en ang'o gini? Erokamano. Wan gi kidienje 4 mag ambulance. Ambulance mokwongo iluongo ni BLS. BLS en nyamburko mar ambulance ma olosi mondo oting' nine life threatening. Tieni gin hinyruok ma ng'ato hinyore to ok ohinyore ahinya maniluongo ni BLS. Wan gi ambulance miluongo ni neonatal ambulance. Ambulance molosi e yo makende mar ting'o nyathi ma kidoro ma koka nyocha onyuol, ma oting'o e ambulance nitie nyaka incubator. Mano ambulance mar kidieny mar ariyo. Kidieny mar adek en ALS kata ACLS ambulance. En ambulance moketi, anyalo luonge yo machuok no chalo ICU. En gi machine makonyi yweyo, en gi muya, en gi machine mang'iyo kaka nyirogno tiyo, ng'iyo kaka adundo tiyo, ng'iyo gimoro amora e dendi. Kaeto ambulance machielo en air ambulance kata iluongo ni flying doctors. Mano bende en ambulance ma fuyo e muya. Erokamano. Gimoka winjo kanyo en ambulance maringe pi, wayuinjo manyalo ting'o nyithindo ma pod tindo, nitiere nyaka kod incubator, wantiere kod kidienje mopogore opogore kod air ambulance. Mar pi moka winjo to wathoro ga bedo kod masirni bende e nam kaachiel kod e aore mopogore opogore. Erokamano. Nitiere ambulance mar pi. Thothne ambulance mar pi bedo ga operated gi jok miluongo ni Coast Guards. Nitiere. Wan to kaka jo Kenya Red Cross E+ waonge gi mar pi, to modongo te to wan godo. Erokamano ahinya. Kama wantiere ni aneno kidienje bende mopogore opogore mag ambulance, antiere kod maa. Moro inyalo nyisa kata inyalo wuotho koda e okange mopogore opogore mondo mi inyisa ni maa en mane to oting'ore ang'o gang'o to pogore gi moro e yo mane. Wachak gi mane? Erokamano. Wabiro chako gi ambulance machielo ni Wachako miluongo ni BLS. En ambulance ma ting'o jatuo mohinyore to ok ohinyore ahinya. Bende en ambulance manyalo dhi e terrains mopogore opogore, kuonde ma yo richo en onyalo dhiye. Kamano. Koro wanyalo dhi mondo wane
Kuonde ma yor richo ibro nyisowa gimomiyo nyalo dhi kuonde ma yor richo. Yes. Gimomiyo lose ne kuonde ma yor richo, kaeto waneno kaka bende wanyalo tiyo kode kanya. Wang'iyo kidieny mopogore opogore mag ambulance. Ma en kidieny mokwongo mar ambulance ma bende opimnwa ni en onyalo ringo kuonde ma yore riche saidi, kopogore kod mano ndechni wa kaka Kenya ka ing'e kaka ndechni wa chal. Thothne gi richo wuothe kodwa e ambulance ni kod kaka olose e yo makende mar tiyo tich monego bed notiyo. Erokamano. Ei ambulance gi duto gin gi stretchers mopogore opogore. Kaka ambulance makwongo chope ni miluongo ni BLS, nitie stretcher mokwongo ma wadhiro go jatuo. En stretcher ma inyalo kunje odhi e lo kata ochung' kaka ochung'. En gi steps ariyo kende. En inyalo mana bane to odhi piny kabisa to ng'ato bede titing'e malo kata kama obede ni. Kwa weyo stretcher ni, wantiere gi gimiluongo ni spine board. Spine board bende en stretcher type machielo ma iyudo ka ng'ato ohinyore gimiluongo ni spinal injury. Wakete spine board, wakano gi ka. Kaeto tang'onwa go nikech kawuono watiyo tij ambulance. Yes, wanyalo tang'o. Mano e kaka spine board chalo. Yes, koro kwasetweyo waketo jatuo ka to wabro tweye gi materials mopogore. Nitie gimiluongo ni spider web mwatweyo godo jatuo ma ang' nwane ka seche ogik nikech wang' nwa demonstrate mago te. Kwasetweyo jatuo e spine board ka to pod wakete mana e stretcher ka kaeto wadhire wakete. E ambulance ka pok wadhi kanyo, ang'o momiyo spine board en otek kaka neno tek ni, to ang'o momiyo itwe jatuo kod gik mopogore opogore. Erokamano. Jatuo mohinyore e lumbru ne en jatuo mokowinjo bed ni ochore. Sama omedo choruok mare no biro miyo nerves kata blood vessels, hotogoro mag remo medo hinyore dende. Kuom mano waeroga mondo jatuo ma kamano bende chik opuodho mondo jatuo ma kamano en jatuo motwe ma tight kabisa moko ochorre kata matin. Yes. Makoro a spine board tije en keto jatuo mantiere kod hinyruok e lumbru kata spine kata e ng'ute moko dwa ni mondo mi ochapni. Yes, kochako gi lumbru mogik miluongo ni cervical nyaka sacral piny mogik. Lumbru ka gipangore te ni moro amora hinyore owinjo bed ni mano jatuo mitweyo e spine board kaeto nitie kaka iketo wiye e head blocks ma ang' nwa ler mbele. Ibro tang'onwa head blocks bende kaeto wabro sudo nyime. Koro waseneno stretcher ma bende nitiere kod okange ariyo, onyalo dhi piny. E kidieny mar ariyo wan gi spine board. Ang'o kendo mwantiere godo e wan gi stretcher machielo mwakano ka iluongo ni canvas stretcher, ang' nwane ka seche chopo. Wan gi drug box kata kanyo no ma wapange yedhe giduto twegi kendo kan gi. Koro e drug box ka oting'o yedhe ma iluongo ni emergency drug kata yedhe mitiyogo aruya. Mane kaka drug box wachalo pangi kamano oting'o gimoro amora watiyogo yedhe ma itiyogo aruya te. Wantiere gi okidwoke nikech kawuono wang'iyo ambulance kachiel kod tij ambulance, wang'iyo gigo mantiere ambulance. Jalony marwa onyisowa ni gintiere kod drug box ma bende onyisowa kacha ni en sanduku moting'o yedhe mopogore opogore. Daher mondo miwuothe kodwa kinyiso jonenowa ni thothne gin kidienje mage mag yien kata yedhe mayudore e drug box ma waneno kopangore maber mokalo ni. Erokamano. Wan gi kidienje mopogore opogore. Nitie kidienje mag yedhe makweyo rem, nitie mago mag ka ng'ato riere to watiyo godo mondo wagol ni rieruok no machalo ka iluongo ni convulsions. Nitie ng'at ma dende nyalo bet ni ile, wantie yedhe ma wan go kama wanyalo chuoye mondo ilo no rum kaeto wachako wamiye momonyo. Nitie jogo ma sukach gi odok piny, nitie yedhe mwatiyo godo ka mondo obus sukach gi obi malo. Nitie jogo manyalo bet gi rem mopogore opogore, wan gi yedhe mag rem different types kamano. Gi kidienje ni waneno drug box, waneno gik mopogore opogore kachiel kod kidienje mag yedhe ma thoro yudore kod ma thoro tiyo ahinya. Kopogore kod ma ang'o kendo mwantiere godo e ambulance? Erokamano. Wan gi gigo mopogore opogore. Wan gi oxygen kata muya ma iketo ne jatuo sama wafwenyo ni muya manie dende odok piny. Wan gi oxygen cylinders kae. Wan gi trauma case kata bag moting'o gigo duto minyal kony go ng'ato e masira moro amora. Iluongo ni trauma case. Kaeto wan gi e yo machiek iluongo ni pige, but gin yedhe ma bende opogore opogore, types mopogore opogore machalo kaka ma bende en pi ma watiyo godo e ambulance ka. Wan gi pi types mopogore opogore ma kaeto nitie machielo ni kendo nitie machielo ni, gin types 4 mopogore opogore mwatiyo godo duto e nyamburko ka. Eiye ka bende wan gi machines mopogore opogore mana kaka asewacho, mamoko kuom gi wabro neno e ambulance machielo kocha. Kata kamano ka bende gintie machalo kaka blood pressure machine mwapimo go sukari, kamano
nyaka watieki. Kamano. Moro kapok adhi e kidieny machielo mar ambulance inyalo pimo nani to ji adi kata jomage mathoro tiyo e ambulance. En in kendi koso untiere gi ji mopogore opogore to jomoko gin jomage? Erokamano. E ambulance ka okan kenda nyaka bedi ng'ama iluongo ni operator. An kaka daktari matiyo e ambulance nyaka bed gi operator mar riembo gari. En bende nitie gik mo en o control kamba control kaka chien ka an gi lights mopogore opogore ma kaya nitie mamalo nitie mbele kacha ma watiyo godo. Anyalo mana kwano gi mapiyo. Kawacho kaka wan gi light ni miloni map reading kineno se yaona light mamalo kama inso ni saman gi jatuo ye kata onge samani e mudho kotamore bende an gi mano ma bende watiyo godo kamano oxygen okwakaw ka direct olose ma wadugo kawe mana gi koni ka en jatuo ma golo secretion kata pi moko wuok e otogoro mar muya kata mar chiemo wan gi miloni ni sanction machine mwanyalo ywayo go gigo mondo owe gino thuolo kik wiye kendo erokamano. Seche ma pod wang'iyo ambulance waneno ni wantiere kod jotich mopogore opogore kata jogo mopogore opogore matie ambulance. Iwacho na ni iluongi ni operator machiegni e penj laktar. Erokamano Ruth. An nyinga en Victor Ogutu. Atiyo Red Cross kaka ambulance operator. Iluongo ni operator nikech koro wapogore gi drivers mopogore. Operators nikech you drive an ambulance, you operate, you control traffic, nitiere siren, nitiere lights chien. Sama jatuo bedo matek ma condition is worse, you stop the ambulance, idhi konyo daktari chien. We are BLS trained drivers. Okang'eyo, mano nokang'eyo. Ana woni dereva mora mora tek nitiere kod driver's license to inyalo riembo ambulance. Kare nitiere tiegruok ma imiyogi. Yiena mondo mwakaw yweyo ka waduogo bang' thuolo machok mokalo. Wadhi ng'iyo kidieny machielo mar ambulance. Gik mantiere kidieny no opogore kod mantiere kidieny ni koso gichalre. To tij ambulance machielo en ang'o? Ni wachonwa ni ringo kama thothne ndara rach kendo nitiere gik mopogore opogore manyalo konyo jatuo. Kik idhi mabor. Kik isudi main penj laktar e Ramogi TV. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13 over 13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini Do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza Shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza Shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama vile nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki midweek jackpot. Chambo game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki midweek jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twenda hivi tubet. No, for persons under the age of 18, authorized and regulated by BCLBA 671. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gel, ini biro timango. Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5, ne in kanye, baba in bende ni wonda kai. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo iniwuog e odni sani. An nasiche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora
maber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo wacho nwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ngima ma ichiko gi gik ma ji ohero, jolupgi kod uma ma ji yudo e mbui. Rom gi miyo moro ma chunye chandore nikech uma, to olokore misumba e mbui. Jogo kia gik ma pusga, jogo kia nan ka mama di mama. To nyare oting'o ting' mapek nikech gik mane otimore chon. Mama na en socialite. E piny ma pach ji ni e mbui seche te. Sabed maber agoyi picha. Adwa posti ka uono. Be miyo ni biro fwenyo nengo mar ngima madier kapok sa odeko ahinya. Biro fula nikech anima. Scholarship mo ueno. Ng'ama nani? Koke ma fans magama. Ne sigand miyo gi nyare manyagore kod ngima ka gidwaro hera kod ng'eyo. Ne sulwe e wi Nam Cinema. Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Bech ba foto Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil ka del war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magora til piny. Wan wasegore no opposition. Wan wadagore no opposition 50 years. Mae okiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Sabato ni wabiro bedo gi nyasi makende mar bedo gi yie. Riwri kodwa e dwe ma wadhialo Pathfinders e kanisa mar SDA. Kokalo kuom wende mamit kod jiwruok kwa kuom jakwath Christopher Wadoi. Mich ma Nyasaye osemiyo kaka nyithindo onego wang'e ni warito gi yo machalo nadi nikech odiochieng' makiny gin ma gibochungo ka gitimo gigo madwaro. Ikijwang' Sabato makende ni Injili ngima. Sabato saa 2 okinyi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wakaw thuolo mar tang'oni mar nyisi ni ambulance en nyamburko machal nade. Wawinjo kacha ni wantiere kod kidienje mopogore opogore madhi mana bich mag ambulance. Ne en kidieny mokwongo ma bende waneno gigo mantiere iye, waneno nyaka kit tiende ninyisowa kacha ni en manyalo ringo kuonde mandara rache mokalo. Wawuoyo bende kod operator monyisowa ni ok en na dereva kaka derepe mamoko. To nitiere tiegruok ma en bende omiye mondo mi okony ponono ni weche omuomore kata odhi marach. Kopogore kod ambulance ni wantiere kod ambulance machielo. Kapok adonje ambulance machielo ni aneno ka wantiere kod operator bende e ambulance machielo ni. Machiegni penj laktar nyingi ng'a? Inga erokamano Ruth, inga Samuel Odhiambo, an ambulance operator atiyo gi migawo mar Kenya Red Cross Emergency Medical Service. Wan moriembore gi geche mamina wan tiere gi. Ni wachona kacha ni un ok en tiegruok mag riembo kende to nitiere tiegruok mopogore opogore kaka mag konyo jotuo bende. Kaka tiegruok mage ma imiu? Erokamano Ruth. Wan kaka operators, every year wagone management marwa, erokamano, every year nyaka watend wadhi school. Every year must, every year nyaka wadhi school. Ipuonjo kaka nitie kaka inya ting'o jatuo man gi spinal, jatuo ma samoro jatuo ma dwa konyore e barabara. Koro nitie types kaka ipuonjo kaka wariembo gechego. Ok riembo gari, ok riembo ni riembo ni kod riembo gari. Tie speed man be nyaka ringe nikech ma wa save life mar ng'ato. Inya bukri mumori gi gari, tedo ka dhiang' moro no chamo lum. Bath ndaro oyieng cross ndara kata mana jok mo barabara man gi ji mang'eny. Mikia ni ng'ano parango. Koro design mar riembo wabedo train, watimo defensive driving school, driving, BLS, certificates mag training mag tie ko umana ingiso imiyo daktari ngise Samuel kumeumana kuja nyuma. Keto gari kando, otimo wakonyore. Tijni share responsibility mar gari ni. Ok ni ng'ata achiel timo mare, ng'ata achiel timo mare. Tijni nyakwa as and teamwork.
watimega teamwork ya. Gimoro wuonda e chenro mar penj laktar kani samoro bende nyaka i make judgment kata nitiere weche ma ino wuon nyaka ing'adi. Kuom ranyisi iting'o jatuo iringo godo kamachielo mbele kocha ichak iromo kod accident ine accident scene itimo nang'o ibro ng'ado rieko nang'o ikungi chop macha koso ibro nywando gi kanyakla ibro timo nang'o. Erokamano Ruth, most of the time gimotimoga kiyudo accident otimore kani ine barabara itero jatuo kamoro wachung' to assess the situation kaka chal. Ken gimanya jatuo manya stabilize meanwhile to wan gi jatuo morega e compartment machien. Kwasebe stabilize to wa call for another ambulance magwa wan gi 47 counties wan gi ambulance everywhere mbo the station kamora amora. Koro sama macha biro to stabilize ma ko chopo ni to andova jatuo ne ambulance machielo to no proceed gi jatuo kumno adhiye gocha. Koro ambulance no biro konyo jatuo mano accident man kodhigo the facility man nearest facility. Mana kaka iwinjo no ok ni riemba ntiere tiegruok mopogore momigi. Wasedonje kidieny mar ariyo mar ambulance mokwongo ni ne waseneno wadonje kidieny mar ariyo mar ambulance. Moro jalony marwa bro donjo kodwa mondo mi onyiswa ni ambulance ni en kidieny mane machiegni nyalo donjo mondo mi onyiswa ni chal nade. Kidieny mokwongo mar ambulance ne en BLS. Kaka ne wadonje nagomo ni mondo mi johera mar chenro ni ong'e ni to en kidieny mane mar ambulance to gig mage mantiere ei maonge machielo cha thothne tije en ang'o kopogore kod BLS. Machiegni jalony mondo mi pimnwa ni to kama wantiere ni pogruok mane mantiere e kind kod mokwongo mane wantiere cha. Erokamano. Pogruok mantie e ambulance ariyogi en machines and ahinya gin machines adek makelo pogruok. Machine mokwongo iluongo ni syringe pump kata pump ma en odhiro yath kokwano. En koro were yath ma koro idhiro gi lweti king'iyo sa kama en oskwano sa kende kiwacho ni dwaro ni tok dakika 10 mils 10 emodhi to tok dakika 10 no mils 10 gemodhiro kende. Mano machine mokwongo mamiyo abro wacho mondo nyawadwa Nelson odonji kaeto kisegwele mobiro to wabro lero gik mamoko bro yawo machines gi kaeto wadhi mbele. Yes. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kidieny mar ariyo mar ambulance. Ambulance nitiere kod masin nyaka machuoyo sindan kato dhiro yath kende kosechuo sindan to dhiro yath kende kakosete. Nelson machiegni mondo mi nyiso ni to masin mar ariyo kaachiel kod mar adek katije en ang'o. Ang'e ni Nelson okwinji dholuo kata kamano. Nelson, karibu utuoneshe. Thank you so much. My name is Nelson. So welcome to YCLS ambulance. So basically, like my colleague has explained, there's some variation from the BLS ambulance to the advanced cardiac life support ambulance. So this type of ambulance has a capability of evacuating or carrying patients who are intubated, that is critically ill patients. So we have a machine here that is able to breathe for the patient. Seche mowacho ni able to breathe for the patient tiende ni ang'o matimore ka nikech adwa ni nyaka dawa madala cha owinj gima timore kata gima Nelson owacho. Erokamano. Jatuo nyalo bedo ni yweyo tame osetemo ket nyaka oxygen to pod muya me dendi yudo kopim tata malo mar muya me dendi yudo ka pod tin ne 70. Koro jatuo ni nyaka kete machine kiwinjo ni jatuo moro tere ICU okete machine. Koro wanyalo golo jatuo kowuok Kisumu nyaka Boma mabuore Nairobi kwa kete machine ni makonye yweyo nikech yweyo koro tame. Koro machine ni makonye yweyo nyaka owuog hospital moro nyaka hospital moro. Kaeto wan gi machine mar ariyo. Nelson? So this other machine here is a cardiac monitor. So this machine is able to pick your pulse. It is able to measure blood pressure. It is able to check your cardiac rhythm. Again, it is a defibrillator as well. So a defibrillator, we mean that this machine is able to shock you in layman language that we can use. If there's a cardiac arrest and there's an abnormal heart rhythm, this machine is able to shock you and bring your heart back to the normal rhythm. Yeah, basically this is all about this machine of ours. Yeah. Manyiso ni kapo nono ni adundo ni dwani mondo miyo kwa matin to ntiere kaka onyalo buoge kaka itimega hospital cha kaeto iringo kodi mondo mi oyud thieth. Erokamano. Asante sana Nelson. Thank you so much. Welcome. En penj laktar wapuonjore adwani mondo mi in bende ing'e mondo mi kapo nono ni romo kod ambulance ting'eyo gima timore ambulance. Kidwaro ambulance ting'eyo gima idwaro ambulance nikech en mar konyo kendo mar reso ngima dhano. Abudugo iri Charles. Imoro nyalo nyisowa kaka thothne uyudo kwayo ni ng'ato dwani mondo mi oyud ambulance machiegni to kapo ni ng'ato dwaro yudo ambulance onyalo yudo nang'o mayot ahinya e gwenge mag Kisumu. Erokamano. Ambulance magwa kaka jo Kenya Red Cross kata E+
wan gi kar goyo sime marwa ma Nairobi, Buore, apis marwa maduong' ni Nairobi, otiyo 24/7 seche 24 e odiechieng' e juma achiel. Koro ng'ata iyudo ka ji nigi nembniwa, kata in Ruth nyalo bet gi namba mag apiswa ma kineno kata jali moro kamoro iywayo tol kuno, kata iyudo ng'ama tuo ahinya madwaro kony to iywayo tol kuno, kaeto gin ema giorowa. Wantiere seche duto ma gigi timore, kata wan mane ot timiyowa daka matin to wasechopo wakawo nyamburko to wawuok wabiro konyo kama owinjore wakony. Ma thothne twak kata wach ma uyudo wuok e ofisu ma Nairobi kokinyiso ni dhiru kama ka dhi Nyamasaria kama mapiyo piyo kaka nyalore. Kamano Ruth, jopiny goyo simu, ng'at ma oyudo masira madwaro kony to kogoyo simu to okawo dakika 5 kapok wayudo wachno, nikech ogoyo simu to kapok ong'ado to osedi namba wa mbele iwachonwa wachno sechego, kaeto en tudruok mapiyo piyo. Kamano. Thothne ka uchopo ga kama masira otimore, nyalo bedo masira mar mach kata masira mar nyamburko, nyalo bedo masira kata mag pi. Iyudo ga ka ji thoro ga biro mang'eny kama masira otimore. Un kaka jo ambulance udwa ni mondo mi ukony jogo mohinyore, jogo ma obiro mang'eny kata moluoro kanyo crowd, utiyo ga kodgi nang'o mondo mi giweni thuolo makare, gi understand ni onego beni reso ngima, ka ok gineno bende ni udhiro gi kata utimo negi yore mokare. Erokamano. Kichopo kama masira otimore Ruth, namba 1 nyaka iwuo gi jok miyudo kanyo. In ni ionge sama masira ne timore. Kuom mano mondo mi ing'e kaka masira no timore, nyaka itim ang'o, ichopi iwuo kodgi, amoso joka ma un nade, ang'o motimore, gari ni oa koni to tuomore gi ma, iyudo ka ing'eyo kaka masira ni otimore. Sami iseng'eyo kare wabiro mondo wakonyu, miwauru time, chore uchien. Koro iboyudo ka ei masira kanyo iboyudo kama ji ni ng'eny, iboyudo ng'at mawuoyo mang'eny ma en mwegi moro amora, ng'ane mitigodo mondo wuo gi jogo mondo tim ang'o, ochore chien nikech jogo biro winje mapiyo. Kaeto ka gisechore tiyudo thuolo ka imbe assess jotuo miyudo kanyo kata jomo hinyore. Kise assess gi ming'eyo ni ng'ane ohinyore kama, ng'ane ohinyore kama, ng'ane otur, ma kidwaro gimiluongo ni kony mamoko kata ambulance mamoko obi, koro igoyo simu king'eyo ni adwaro ACLS ambulance kata adwaro BLS ambulance kata adwaro ambulance mondo obi. Mano biro konyi. To bende ka ichopo masira ma kamano, wa advise gi kata wachiwo paro ni ywaye tol ne polis bende mondo kapok gibiro to gibi mondo gikonyu e chiwo arita, nikech un bende sami konyo ji ni kik ichak ihinyri to ibiro konyo ji mondo ibed casualty machielo. Awinjo kiwacho ni mondo mi kik ibed casualty machielo. Casualty en ng'at machalo nade? Erokamano. Casualty en ng'ano moro amora ma ohinyore kata mobedo matuo. Nyadi mang'eny ji wacho ni ji ong'eyo ni casualty en mana ng'ama ohinyore. Kata ng'ama asma ogoyo mano casualty, kata ng'at ma dende oilo mano casualty, ng'ata mohinyore kata ma tuo moro omako apoya ma inyes gi sechego, mano en casualty. Yes. Nikech untiere ji mang'eny, ni wawuoyo kacha kod operators, in bende wantiere kodi ka Nelson bende wawuoyo godo ka, manyiso ni un ji mopogore opogore. Seche ma uyudo ote ni nitiere masira kata nitiere kama onego bed ni udhiga gi jomage gi jomage kod tijegi. Erokamano. Kaka kawuono ka wayudo ni nitiere masira mar apaya Ahero, to nitiere ei Red Cross office, nitiere jo miluongo ni RCAT, Red Cross Action Team. Gin jogo otiegi kabisa kendo opuodhi ni tije mag reso ji matekie moloyo. Kaka kanyocha ji oulo daro Ahero kacha, nokaw RCAT gin jok mobedo trend kabisa, ma ka gichopo kacha to gin jok, nitie jok miluongo ni Aqua Rescue Team, jok ma koro reso ji e pi. Mago de wan godo. Koro kwa chopo ka wadhi e masira ma kamano to wadhi gi RCAT nyalo dhi kodwa e ambulance. Ka bende nitie seche man gi jatuo mok anya bedo go kenda, operator nyaka riembi, chuno ni nyaka samoro ofis kata an anyalo yudo kaka amanyo nyawadwa ma watiyo godo ka, yudo ka an gi jatuo ma critical, machuno ni nyaka monitor machine ni, to ng'ato be nyaka monitor machine cha, jatuo ni be nyaka wang'i. Koro miyo nyaka wabed ji mopogore opogore seche moko. En penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Maa en kidieny mar ariyo mar ambulance. Wantiere kod masinde makonyo ng'ato yueyo, mabende chal kod masinde mag ICU. Wantiere kod machielo ka manyalo konyo ng'iyo blood pressure, manyalo konyo ng'iyo kaka dundo ni gwecho kachiel kod weche makamago. Kopogore kod mago, wantiere kod kit dienje mag yedhe, bandages, medicine box kaka nawinjo kiluonge, kata drug box, mabende nitiere e kidieny mar ambulance. Seche ma ng'ato yudo masira, nitiere kaka onego bed ni timi, nitiere kaka onego bed ni kete, to gin yore mage. Kik dhi mabor, kik isudi. Kidieny mar adek wadwa ni mondo mi wane gigi achiel kachiel.
Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Imagine exploring the heart of Europe, where ancient history meets modern marvels. View Travel invites you on a 15-day, 14-night European adventure starting from $3,715. Discover the enchanting cities of Madrid, Barcelona, Paris, and Rome. Stroll through the imperial forums in Rome, marvel at the Eiffel Tower in Paris, and witness the grandeur of Santiago Bernabeu in Madrid. Cruise down the River Seine in Paris and glide across the serene waters of Zurich Lake. Experience the thrill of a high-speed train journey from Barcelona to Paris and soar above the breathtaking landscape of Grindelwald first on a cable car. Let View Travel make your dream European getaway a reality. Trust our expertise, reliability, and guaranteed departures. Let us tailor a personalized itinerary to suit your desires. Book your European Wonders adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. Teacher Beach, Kocha Kore, Samuel, Wakelo Ningoma, Mobedo Pay Desire Makare. Ramogi TV, Biro Kanyakla Kachi, and Ramogi Radio, Kamabende, Stimario Record P. Yoanya Wauntie, Kikubed Mabori from Gajan Kitch Kai, Ekumi Yudogi, Mamit Kabisa, a Ramogi Night Disco. Maintain your position. Ili udakanyoke kafaya gudi local instrumental wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Masuala ya counseling ni kitu moja ambacho tutawapatia siku ya leo na kuendelea hadi wakati tutamaliza hii operation. Na counseling services zenye tunapatiana ni kwa watoto, kwa wazazi, kwa community. Enliet kuyo koda chiedh nade kalura gi masira mar mach monego jopuonjra par kod abiriyo kama moko yudo hinyruok e skul primar mar Hillside Academy e Darasha e kaunti ma Nyeri. Penjo medore mar kama nyau nitie momiyo Kenya medo wito jopuonjre masiche mag mach e skunde. Ok en gima ber kidonjo e town to mane harufu mar waki. Koro nego bedni sirikal ng'iyo kumitere kata kaka inyalo thiedhe mondo wabed gi muya waywe yamo maber. Jodak e boma ma Homabay dwaro resruok bang' dak keyo pi mochido kod taka mag choo, muoch kendo keyo harufu marach. We have a motorcycle that has been knocked with a vehicle. Getting you? Then we are told that this patient is lying on the road. The motorcycle is on top of him and he's bleeding and he seems to be unresponsive. Please, you can come. We need to respond as soon as Machiegni kendo e penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo ambulance, iwinjo kata ineno thothne kaka tudruogni thoro timore. Seche ma iseyudo ote machal kod ma Charles, inyalo nyisowa ni utimo ang'o mondo mi udhi res jatuo mapiyo piyo.
Erokamano. Seche mwaseyudoga simu machalo kamagi gima wachako go namba 1 mapiyo piyo en ng'iyo kabe wasepedho kitandawa maler kaka wapedhe kawuono ni. Kwasepedhe to kaka nyawadwa oseluongo cha wabiro to wadonjo e ambulance kendo wawuok ok wadeki wan jok madhiga nikech iwacho ni time is life. Time is life. Yes. Erokamano ahinya mana kaka iwinjo no ogo simu ni nitiere masira mar apaya kendo nitiere Muni twe belt. Pubek biro tweyo belt. Master. Wabro yawo lights magwa. Mano e kaka ambulance tiyo nyakwara Mugeji wanga kendo ka giyudo simu to thothne giwuok mapiyo piyo. Kata jogo matie ambulance ok gidonja e nyamburko to gibet kamano ka gitweyo okanda mondo mi gin bende kik giyud chandruok. Kendo ka kiwinjo no giwuok awuoka mondo mi giyud konyruok. Seche ma gidhini moro Nelson bro pimonwa ni kidieny mane kata enang'o ma otimore mbele koni kod gigo ma gidhi timo kamwa dhiene. Nelson Charles Erokamano. Wadhi kwa chopo kama accident otimore no wabro timo mapiyo piyo mondo kalo daka uchiel wabro bedo ni wasekonyo jotuogo ma waketo gi ambulance kendo tero gi hospital. Yes. Thothne uthoro ga bedo kod challenges mage seche ma idhiom jatuo kata pek ma uthoro yudo. Seche go ma wadhi omo jatuo Ruth ibro yudo ka iketo siren mondo mi ji owinji ni in gi emergency mi dhi timo kata itero hospital to gima chando wa gi jogi ni samoro oggiwenwa yo koro mano kende gima chandowa ni oggiwenwa ga yo. Yes. Seche mo giweyo tu timo nang'o nikech gima be nyaka resi. Samoro chuno mondo an kaka ng'ama ok riemb gari kaka daktari alor mondo awuo kod in wadhi respond ne emergency moro mondo gitimo giwe wadhiyo. Samoro bende iyudo ka oketo mana siren to gi lights mondo gine jomoko winjo jomoko ok winji. Awinjo kiluongo siren adiriyo. Siren en ang'o to tije thothne en ang'o? Siren en sauti ma ambulance golo ma ywak malit no. Apani joma no design siren nokete ma oywak ma owinjore mabor kaeto nyamburko ni wiye ka nigi gimlo ni PS system machalo auja maduong' ma koywak to ng'ata winjo. Seche ma gisewuok kaka githoro ga wuok ni aneno ka jotich matie ambulance thoro rwakore. Ang'o momiyo urwako gloves kata tij gloves seche murwako gi utimo kamano nikech ang'o? Warwako gi mondo wabed ready waikre mar respond sama wasewuok makoro wadhi to sama irwako gloves ok ni kokichopo ir jatuo kama jatuo hinyore koro kirwako glove achiel samoro iswe to tamore to kiserwake chuthi chopo i assess piyo mapiyo ti i make conclusion gi gigo midwaro kaka idhi timo. Yes. Kamano. Kopogore kod gloves awinjo ga kuwacho ni safety first ne unowegi jogo matie ambulance. Kopogore kod gloves ang'o kendo mutimo mondo mi uritre kik uyud nikech nitiere tuoche mang'eny tinde bende ma nitiere kor muya. Yes, erokamano. Nitie seche moko ma idhi accident Ruth to kichopo e kar accident no iyudo ka ji ohinyore. Sama ji ohinyore no make sure ni sama idhi ikonyogi ka in bende ok ichak ibedo casualty. Kendo ni kaka gihinyore no to in bende make sure ni remo ok okirore kuno momiyo urwako gloves. Ka en kama otogore piny to wadhi irwako gambut, irwako helmet mondo mi safety ni obed mokwongo. Yes. Athoro ga winjo ni siren ywagga seche ma idhiom jatuo to ka ponono ni jatuo nindo ka oseudhi ome to usime. En adiera koso? Ka wasetimo jatuo mwatieko to wasime. Yes. So seche ma ochopo e osiptal ka jatuo owito ngimane? Ka wachopo osiptal ka jatuo owito ngimane to koro chuno ni ok waket siren nikech koro ok en emergency kendo. Yes. Kamano. Kamwachope ni? Koro wachope accident scene.
nitiere gik mang'eny matimore. Gikwayo ga ni ponono ni chopo kama masira nitiere to kik idhi dhungri kuom jogo moyudo hinyruok to iweyo thuolo mondo mi giyud kaka ginyalo konyo. Seche ma giweyo thuolo no in owuon itimang'o? Itemo mondo mi we mondo mi muya okal mondo mi giyud kaka ginyalo gamo muya yo makare. Aneno ka gitimo gik mopogore opogore kendo gibonyisowa ni seche ma gitimo maggi. Charles nyalo nyisowa ni ang'o madhi mbele. Charles, ang'o madhi mbele? Wayudo ka johinyore mopogore opogore wagolo stretcher mopogore opogore kaka namba achiel luongo ni scoop, wagolo scoop mondo wakaw jatuoni nikech wasuspect ni spinal injury, koro ok wadwa move unnecessarily, ok wadwa chore achora ka ok wang'eyo gimomiyo wachore. Emomiyo koro jowa kuong stabilize ok wakaw ka jatuo to wasoyo ambulance mok watimo gimoro, nyaka watim gimoro ne jatuo kapok wakete ambulance. En penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Seche wacho ni ngima en mwandu, nitiere kidienje mopogore opogore mag oganda matemo neno ni ngima oresi e yo makare. Ne wang'iyo kacha tij ambulance, gigo mantiere ambulance, jogo matie ambulance kaachiel kod kidienje mag thieth minyalo chiwe ambulance. Wach maduong' ma wayudo ka ni nitiere gik mopogore opogore mag tich to ok mano kende. Kidienje kaka mar ambulance kama akinene kokalo tiwachonwa kacha ni tem matek mondo mi iwene yo. Wabudok mondo wang'ene gima timore e kidieny machielo ni. Spiderweb tije nang'o chal? Spiderweb en gima make sure ni jatuo en stable ok onyal move. Tok wasetwe root to kata in ibro confirm ni jatuo ni koro ok dhi move kendo. Yes. Gima timore ka en ranyisi kaka thothne jo Red Cross respond kata kaka gitimo seche ma giyudo ote mar masira mar apaya. Ok en kama masira timore to en ranyisi gima thothne gitimo. Gintiere kod tije mopogore opogore ma gitimo to gikwayo ni kapono ni nitiere gima inyalo timo en mar weyo thuolo, kik idhungri kama jotuo nitiere mondo mi giti tijgi e yo makare, nikech ne giwacho kata ni time is life. Tiende ni ka gimedo ketho kinde, ka giwuoyo kodu kaka jopiny to ngima ng'ato moro nyalo hinyore. Adwani mondo mi aparni ni ok en kama masira timore to en ranyisi gima thothne jo Red Cross timo. Wadwani wakelni godo kaka penj laktar mondo mi bed kod adiera ni adier gin gik matimore to adier thothne ireso ngima. Thothne kusetimo ma Charles to utero jatuo e osiptal, ung'e nade ni osiptal mane monego bed ni tere jatuo? Erokamano, gisani abro ywa simu osiptal mar Russia kacha mondo anyisgi ni wan gi joma oyudo masira mar apaya kendo gibro nyisa kae to wadhi mbele mapiyo. Gibro nyisi ang'o? Gibro nyisa ka giyie kawo jatuo no kata water kendo gibro ikore mapiyo ma ka wachopo to ok ni koka tanda onge, daktari onge. Ka nitie daktari madwarore mapiyo gibro gone sime mondo daktari nobi mondo sama jatuo chopo daktari osebiro kendo gidhi review. Yes. Gima wayudo ka ni en tudruok malach mokalo mana kaka ne Charles opimonwa, simu thothne wuok e headquarters gi ka Red Cross kendo biro inyiso gi gima otimore. Gichopo to gin bende ogitieko tijgi kanyo, gitudore kod siptal. Wanyalo ga bedo kod thuolo ma siptal tamore ni kitanda onge kod weche makamago. Thothne kwa dhi ajali to jotuo mwagolo kuonde ajali watere public hospitals mondo kik wabed gi shida kech inyalo dhi private to jo private nyisi to dhi chulo bill nade to public ok tamre kawo jatuo, koro miyo thothne mana ka jatuo yiero, jatuo wuon nyalo yiero ni en to dwa timo ang'owa, odwaro dhi osiptal moro mar ji giwegi. Kama masiro timore ga Charles, wayudo ga kidienje mopogore opogore mag hinyruok. Ing'e nade ni ma adwaro kony mapiyo piyo ma anyalo rito matin kata to wanyalo neno kaka wakonyogi kapok watere kamachielo? Erokamano, king'iyo jotuo ariyogi biro yudo ka oketne gimno ni head blocks mana awacho ka to gi neck collars go manyiso ni wachich ni nyaka bed ni ng'utgi otur kata ohinyore marach. Koro kibiro ki assess to nitie gimno ni neuropathy kata bedo ni koro lwete kata tiende owito teko. Koro ki gine tiyudo koonge teko. Koro magi jotuo mwachich ni samoro nyalo bet ni en gi spinal injury kata head injury. Thothne kusetiyo gi kama nikech jatuo machielo to akane ka umiyo maina ahinya, uassess nang'o muneno ni samoro onge kod hinyruok mang'eny kata ma to pod nyalo wuotho. Erokamano, Ruth na wacho chien kacha ni nitie gimilo ni life threatening. Chandruok go magin ginyalo kelo tho mapiyo ahinya. Kuom mano jotuo ariyo mokwongo gi assess ma waseng'eyo ni ginyalo kelo tho, hinyruok margi nyalo kelo tho mapiyo ahinya.
kwasetiyo kaka gineneno Ruth giikore kendo gikwano kapok giwuok ma gito jatuo ambulance. Ang'o ma gikwano? Gikwano mondo giwuok kanyakla mondo kik ng'at jokocha wuogi to jokoni wuogi aeto gigo jatuo piny. Gikwano adi? 1, 2, 3. At my count 1, 2, 3, then they gichung' malo. Kamano. Amedo paro ni jahera mar penj laktar ni maa en mana ranyisi gima thothne gitimo seche ma giyudo simu ni masira mar apaya kata masira moro amora otimore. Onyalo bedo masira mar apaya kata masira mar macha, to gima duong' ma gitimo ni gineno ni oganda oyudo konyruok mapiyo piyo. Aneno ket jatuo achiel okete ambulance. Wantiere kod moro kaa. Waonge kod thuolo machielo. Thothne utimo nang'o e situation ainano kata okang' wachal kod thuolo machal kama Ruth, wagoyo simu ne ambulance wa machielo. Ma kwagoni simu tembo chako biro ochako kawo jatuo machielo. Nikech koro kaka jatuo mar ariyo ni en stable kata en jatuo moko hinyore ahinya. Wanyalo dhi kode to wakete kom kacha to watweyo ne belt to wamiye gimiluongo ni assurance, wamiye geno. Wawuoyo kode makelo geno. Kae to ambulance machielo mabiro gitimo ang'owa gikawo jatuo machielo. Yes. Erokamano ahinya. Nitiere ote madiher mondo mi oganda wa kotenore kod tij ambulance kaachiel kod sir maduher mondo mi jopiny omiu sasa ma untiere e scene kata kama masira otimore? Erokamano Ruth, weche matin manyaka wachi kata obedo ni ging'eny to matin madwa na wach namba achiel, jopiny sama ineno ka ambulance okadhi koketo sauti mayuak malitno, nyaka iwene thuolo kaber kabisa mondo mi oringo kony jatuo. Bende dachaka wache ni kiseweyo ne ambulance yo, popo ni yudo masira mar apaya, go simu mapiyo, wek rito kae to miwa wach late kata modeko, tibiro neno ni wabiro modeko, to ina ma in kanyo ne mokitima ang'owa, ok iwachonwa, ok igoyo simu. Koro ywa tol chon mondo wayud wach chon, mondo wabi chon, mondo wakony jatuo chon. Time is life. Time is life. Ni wachonwa kata nitiere nembni ma jopiny ong'eyo. Samoro jopiny maneno chenro ni ok ong'eyo nembni gi. Inyalo nyiso oganda wa maneno penj laktar ni namba ma igoyo nu seche ma masira nitiere gin namba mage. To e seche ma utimo mano, jahera mar penj laktar akwayo ni mondo mi indik namba ni piny. Inyalo ndike kalenda, inyalo ndike kamoro mondo mi muon, mondo mi omi oganda wa tich mayot mar go simu gi kapo nono ni masira otimore. Erokamano. Nembni ma inyalo goyo en 07 00 395 395. Inyalo nuoyo? Anuoyo kendo abro wacho mar Airtel bende 07 00 395 395. Inyalo goyo mar Airtel be en 07 38 395 395. Anuoyo mar Airtel 07 38 395 395. To bende nitiere seche moko minyalo goyo maonge chudo miluongo ni 119. En igoye nono maonge chudo moro amora to dhi ne Red Cross koka jo Red Cross nyisowa wan kaka ambulance. 119. Erokamano. Erokamano ahinya. En penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Kawuono ne wantiere ka Kenya Red Cross kendo waduoko negi erokamano makende kuom miyowa thuolo mondo mi ginyiswa gima thothne timore e ambulance. Daher mondo mi apar ni nembni gi nembni maber ka ibedo godo. Ineno ka oket jatuo yo makare kendo gibiro temo mondo mi jatuo ochope osiptal mondo mi oyud thieth kaka dwarore. Kapok watieko chenro ni akaw thuolo mondo mi agone producer na erokamano makende, mano Papecho Koth, ne director na Philip Ochieng, erokamano makende. En team maduong' mokalo kamoting'o jogo picha magwa, joduol, erokamano. Kachiel kod makeup artist mano Wendy Akinyi. To wiya ok nyal wil kod jo Red Cross mabendo miyowa ambulance, kachiel kod jotich mag ambulance mondo mi wakel chenro ni e yo makare. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani.